Erokamano Nyakwaramogi kuom yiero Ramogi TV. Wan bende waikore makare mar kelo ni weche manyien mag migago e thuoloni kama okwongo thuond weche. Mondo pati owuog oko mondo many kaka inyalo konywa mondo mi wang'e ler ni to kare kaka nwa yiero list wa manwa yiero gocha en mentie koso nitie mamopogo. Jokanyo mag ODM e sub-county ma Uriri dwaro mondo ket ayanga joma noyier kaka jotelo matieko ywaruok masani dhi nyime. Doho chiko mondo achije moko ariyo mitudo gi nek mar Ong'ondo Were mondo timnegi nonro mar pachgi ka odinnegi e kar twech ma Kamiti. Kar tiegruok ma Siaya Polytechnic ochako chenro mar puodho lony mar jojua kali. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Achije adek mitudo gi nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ochwal e doho ma Kibra. Ebel Ochieng' mong'ere kaka Dave Kalo, Edwin Oduor Odhiambo kaachiel kod William Shigali ochwal e nyim jang'ad bura Diana Kaveza kama apisi ma jamin wach okwayo mondo mi doho chiw thuolo mondo timnegi nonro mar obwongo kapo ni pachgi liw kata oyo. In addresses that are known and have since previously been declared, and that should not raise any close proximity that would affect the discomfort or the raw emotion that still prevails amongst the victim family. Be that as it may, Your Honor, as regards the prematurity of the application, Your Honor, I am minded that the provisions of Article 49(1)H and in its expansiveness with the reading of Section 123 of the Criminal Procedure Code, my leadership is equally clothed with powers to grant bail before charge and trial and or grant bail after charge and trial. So at the stage that we are, 32 days after incarceration, Your Honor, we are informed that the charge is ready, the assessment is pending, and whereas I come from the school that assessment ought to be done before the plea is taken, nothing prevents, Your Honor, from exercising your discretion to grant bail at this pre-charge stage, which we plead with Your Honor that you should so grant. That is all in further reply. Only our neighbors who are not here, I will do my ruling on the spot. Allow me to write it in chambers and then come back. Yes. Here. Jatend piny William Ruto kawuono rwako ayanga e pachoka jambete manyien mar piny Sierra Leone kod Bangladesh. E nyasi machuok manotimore e pal loch ma jatend piny Nairobi onyiso chakruok ayanga ma tije jombetego e pachoka. Jatend piny William Ruto okone jombetego ni piny Kenya ochiwore majiwo tudruok kod osiepe kinde kod pinje mag Sierra Leone gi Bangladesh. Nyasi no nyiso ber mar tiyo machiegni e kind pinje ahinya te jiwo tudruok. Gwandruok no neno e kinde mokalo e kind mbetre mopogore opogore. And to pursue. As I undertake my duties, I'm conscious of the historical bonds of friendship and cooperation that exist between our two nations, founded on mutual respect, shared values, and a common vision for regional peace, prosperity, and integration. It is my sincere hope that I shall succeed in my endeavors to further enhance the relations between our two nations to greater heights. It is my earnest hope that I shall succeed in my endeavors to promote further the relations that exist between our two countries. Long live the friendship between Bangladesh and Kenya.
President of the Republic of Sierra Leone has appointed me to be the next High Commissioner of the Republic of Sierra Leone to the Republic of Kenya. Asante sana, Mheshimiwa Rais. Mungu akubariki na abariki Kenya. By dint of Article 132(4)(b) of the Constitution of Kenya, do accept your letters of credence and authorize you to pursue the interests of your government within Kenya's territory by promoting to the widest possible, within the law, the mutual aspirations of the people of our two nations. High Commissioner, welcome to Kenya. Congratulations on your appointment. Riwruok ma jopuonj NAT koro dwaro mondo mi piny owacho oketie timo girimiti margi mar tich kapok dwe mar 6 korumo. Jalup jagoro mar NAT Esbon Otieno mane loso e kaunti ma Kirinyaga e kinde ikmar mane en jagoro mar riwruogno e kauntino okoni ochopo kinde manyaka koro rango sara mag jopuonj. Otieno okoni gidwani mondo med jopuonj osara kod atamalo 60. Mopogore gi magi bende ne giloso weche mag arita e gwenge moko mapacho ka magikono oseketo ngima jopuonje kinda kuru Gasumbi. Kwa pamoja nanyi leo tukete kurehera mbirambi situ na gukoro hamwe na inywe na kumuririkania the Lord is still on the throne. Na tunaambia hiyo commission wafanye hala ili inapofika June mwisho tuwe tumekamilisha hiyo mambo ya CBA. Katika allowances zote tuna house allowance, commuter allowance, medical allowance, zile allowance zinaenda extraneous allowance ambazo ziko katika salaries ya mwalimu. Tunasema hizo allowance zote ziongezwe at 30% ili mwalimu aweze kujikimu kimaisha. Hata hardship ambaye chairman amesema hapa serikali inajaribu kukatiza sehemu zingine, tunasema waguze hardship allowance, wataona walimu wakijitokeza kutetea wenzao ambao wanaenjoy hardship allowance. Jokanyo mag ODM e sub-county ma Uriri dwaro mondo mitendo ODM oketa anga listi mar jogo manoyier kaka jotelo mondo mi okonye tieko ywaruok mar telo mamedo jimbore e alworano. George Juma nigi lero. ODM Maha odweche ariyo tok yiero mar jotend ODM ma kor gwenge ne timre e kaunti ma Migori. Ywaruok mar telo pod okwako dondruano mar ODM e sub-county ma Uriri. E giko ma yiero ne sub-county ma Uriri, ji adek ne owuok oko kawacho ne gin ema oyiergi e lemono mar jakom mar ODM e sub-county no. Ywaruok ni bende osenenore e lemo mamoko mag tend ODM e sub-county ma Uriri. Kan watimo yiero, an kaka Dan na bedo elected gi jopiny, an mano yiera kaka jakom mar ODM ma Uriri. O kamano jolalawa. To wakwayo ne leaders wa mano yier kata leaders wa man governor miyo tich. We ukelo koko e kindwa kaka jopiny. No mi tich mondo tiji. Wach mar chama we nu jo chama mondo los chama. Constituency level officials that they should come down and make sure that those who are sent to the stations to oversee the elections give them the correct report. Odwa winjo ka nitie bagni moko jomoko wuotho koni gi koni ka gilando ne gine jokombe. Ta wacho wach achiel ni kano yieri Nairobi, ing'e kama Nairobi nitie, de wach chama Nairobi. Kano yiera ward, abiro wacho wach mar chama e ward mano yiera. Ywaruok ni mar telo skelo pogruok e kind jorago mag ODM e sub-county ma Uriri. Kweth ma jokanyogo mag ODM wacho ni jakom margi mane giyiero en Dano Muoso wacho ni tend ODM koro nigo wuoge ler kendo koro kon jopiny jogo mane yelew mopogore opogore e duond mar ODM. Kwani mondo party wuog oko mondo man kaka inyalo konywa mondo mi wang'e ler ni to kare kaka nwa yiero list wa man wayiero gocha en mentie koso nitie mopogore. Wachopo kaka wuono mar mondo wanyis jo party mar ODM ni mae party mar Uriri constituency. Ne watimo yiero kendo seche mane watimo yiero ji nodhi e ground. Koro onge yiero mora mora mitimo ga e ot. Omuoso mane wuoyo kinde romo mane okelo jokanyogo mag ODM ne oramo ni ene mane yiere kaka jakomno mar ODM ka bende oseyo jomamoko ma bende koro siwuok oko kawacho ni ne oyier gi lemono. Nwa yiero maber, ma yiero nodhi maber, mano rumo maber, mane onge chochni kata koko mano bede. To kogik kwa tieko yiero mar constituency twapo ka jomoko
chako tuch me constituency ka ni ng'ato luongore ni jakom komachielo ng'ato luongore jakom. Mae ne osikoro Nyango Mirodho mano jotend ODM e kaunti ma Migori koro nego wugo kendo koro kony e tieko ywaruok matelo mar ODM e sab-Konu ma Uriri. Problem that we have in Uriri is the list that was written in an office. These people were not elected where election was being done. Possibly the governor should call the Uriri people, members of ODM in Uriri, to solve this problem before it goes to a worst part of it. Ywak ma ogol kod kweth mag jokanyo mag ODM obiro e kinde ma kweth mag ODM ma otele kod Alomuga bende koro wuok oko ka wacho ne gin ema noyiere ka tend ODM e sab-Konu ma Uriri. Manyo osewe party kendo ging'eno ok dhi chung party koro gidwa kelo confusion e party mane mo ko bi yienegi achiel kuom kata is a live member of a certain party a PDP en live member nyaka kawuono to biro ka no da bedo jakom mar okay ODM. Structure ya party inaonekana, tumekuwa tukioperate na watu wanaitwa brokers ama cartels, na ile kitu ambayo imenikasirisha juzi tukiwa katika muungano wa makanisa tukiwa na gavana wetu ambaye ni patron wa party, mmoja akajitokeza hapo akasema yeye ndio chairman wa party. Moko jokanyo mag ODM dwaro mondo koro ket riwruok ma otegno mondo duond mar ODM koro bed kamoro achiel e sab-Konu ma Uriri. Nesa chama mar demokrasia wan wadwaro jiru to te mondo duogi mondo waorganize chama mondo chama obed mara Uriri kaeri. Wabeduru gi moro achiel e Uriri constituency, wabeduru gi hera, wabeduru kumoro achiel mwanyalo loso go party mondo odongre. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kaka yor konyo e chiwo arita ne nonro mar oganda e pachoka, apisi ma jachiwo arita ne nonro mar oganda osingo ne oganda jo Kenya ni gikon chenro makare ma jiwo arita ne nonro magi ka gitiyo gi chike mowinjore. Kowuoyo romo manobagi e boma ma Nairobi, Komishona mar duol marango nonro Immaculate Kasait owacho ni apise biro dhi mbele keto e nyong'ong kembe machoko kendo tiyo gi nonro mar oganda man neno ni giluwo chike mowinjore. Romo no nokelo kanyakla jokanyo e sekta mar somo, limbe kod duol mochung'ne rango mwandu jo Kenya kama ne giyange ni chenro mar timo nonro ne kembe machoko nonro kendo tiyogo ibiro chaki dwe manyien. The idea for the office is to have to make sure that data protection transcends across the entire ecosystem. It's a centerpiece of the digital economy. We want to make sure that as people continuously collect personal information, they are complying with the Act, and that is the essence of the inspection. It will also give us a sense of where we are in terms of data protection in the country. This training, at least now we have started building a relationship with the Office of Data Protection, and now we'll be able to inform our members to register so that they can be ready for the inspection. So first is the registration bit, which we are ready for, and more trainings to our members, because like I said, most of the times we do as sole proprietors, and sometimes maybe this registration or meant maybe for institutions. So we'll be ready to be registered and also to comply. And for us in international schools where we're working with the data subjects that are drawn from all the parts of the world, it is important for us to look at our systems and look at what it exactly needs to be done so that the privacy of our young people and safeguarding of the information is done appropriately. Now, the Office of Data Protection and Commission is a special one for us because it provides guidelines, it provides regulations and regulatory standards that we might need to align with that are tied to where our data subjects are also coming from. Nonro motim gi riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Liverpool VCT Health oyango ni atamalo 29 mag jok mamine ni koda tuo mamako kar nyodo ma jok mamine kata female genital schistosomiasis FGS. Tuoni oyangi ni en achiel kuom tuoche mojwang' kod migawo mar thieth ma ok osebed ka ikete maino mar kedogo kod chiwo puonj ne jopiny ewi kaka olandore kod kaka inyalo thire. Liverpool VCT Health wacho ni higa mokalo mine maromo 4,687 manotimnegi pim 1,304 noyudi ka nikod tuo makamano e kaunti ma Homa Bay. Jotim nonrogo wacho ni tuoni inyalo thiedhi kendo koro migawo mar thieth e counties mopogore opogore mondo ket maino e keto budget mar konyo e kedo gi tuoni kod chiwo puonj ne jopiny kaka owinjore. The women who had symptoms of female genital schistosomiasis, we referred them for
diagnosis using pelvic examination. Nikech wasebedo ka ok waketi ni maino jotich mag thieth ok osebedo ka paro ni en e thurwa ka bende yedhe ma thiedhe bende ok osebedo ka ng'eny. No tim study kata no tim nonro mano golo ni oyango kendo e yo maler ni tuo ni ng'eny e Homa Bay ka kod aluora mag dho nam. Wang'e ni wagore gi tuo ni kendo waketo budget kata pesa moromo mar nyiewo yedhe kod mag timo training kod mag timo gimiluongo ni medo lony. Yudo ka sama miyo nigi tuo ni eri piny erame to sama piny erame e iluowa kar ka wacho ni mama ne nigi rariw. Koro de wajiw mana jok ma mine ni sama piny irami ok onyal bedo ni en rariw kende bi mondo otimni check up kar thieth mowinjore mondo ng'ini to in gi tuo mane. Najitolea madhi motim na screening. Screening kama nitimo na screening, it was a very private place. Na kao gini maber kendo na winjo maber ka screening kano nyisa ni tuo ni oyudore kuoma. After that ne abedo diagnosed gi FGS. Bang' mano nomiya yath. Rowere kod joma mine ahinya to nagi okwa mondo chak kungo ka achiel kod bugo ohala magi kokalo kuom riwruoge mag Saga. E nyasi manobagi e boma ma Nairobi kod Saga mosebedo kuom kinde malach mar Harambee Sacco, jatatije Dr. George Ochiri oyango ni lek ma en godo en ting'o ngima ji ahinya to rowere kod joma mine kokalo kuom Saga no. Ma en achiel kuom paro ma jotelo mag Saga no koni oseting'o ngima ji e gerruok kod dongruok e yore mopogore opogore. Kae to kendo wasesudo wasegero ji mang'eny, joma osedhi skul, joma osegero kata mana biashara osegero biashara mekgi, kendo wan bende waongo lwedo kata mana ohala matindo tindo. Omiyo kik ubed gi luoro, ma ok en kama pesa ni nyalo lalie, ma en gima duong' ma sirikal orito. Kik ubed oko ni in e biashara itimo jua kali tionge sako o kata ka okarambe donjie sako donjie kata matin ma in gode dala kanyo ikeno iolo pesa. Jogo ma timo ohala mar rech biro konyi nikech inyalo olo kata mana Sh30,000 100 tichako imedo kimede to chako medore kendo tidhi nyime gi chulo. Omiyo umbun joma mon ajiwo mondo omiyo umed keno mondo omiyo ugerru. Kik ubed abeda ni usiku kwecho ni miya. Inyalo gerori kuom kano pesa e sako tichako iolo, ikano tiolo tichulo. Umedo winjo kendo neno weche manyien mag Migago kowuok e Ramogi TV. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo, waduogo bang' thuolo machuok. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo ka kiwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Ok inyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yeng tachaga. Ibiro tenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kicho. Waluong ne polisi. Yes, ayuri. Pape. Nyarko chia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mugi TV. Machiegni kendo, familia mar John Mutundi modak e gweng' Mama Bera koro dwaro ni ratich wuodgi mane ogomo negi kitudo gi kuo mar apiko e kaunti ma Migori. Wuod mare John Mutundi wacho ni wuodgi Samuel Rioba ne nie tije mapile kane masira ma kamano juke, kendo kwedo paro ni wuode nokwalo apiko no kowacho ni nyathine ne onge gi timno. Tho mare omako dhogi mokalo ka koro kwayo mondo jotelo mowinjore mondo donjie wachno mondo wuodgi oyud ratiche. Wale walikuwa na yeye wakamwambia ende atele pikipiki kutoka pale. Bila alienda huko pikipiki hiyo aka confuse. Akachukua ingine sio ile wachamaa wake walimtuma. Sasa bila alifungua hiyo pikipiki akakosa kuwaka. Hata haya namna gani? Sasa kitu kilimkura ni ile alisukuma pikipiki aende kwa wale wachamaa wenzake. Vile nilikuwa naambiwa sababu sikukuwa hapo. Wakakuta hiyo pikipiki iko hapo. Nasema na wao wako hapo. Wakaanza sasa kuuliza pikipiki ulikuwa na baraka wapi? Kabla achaongea akatwangu. Huyo ni ndugu yangu tangu zamani, hajaiba, hajaifanya chochote. So tulikuwa tunaomba kwamba haki itendeke kwa hiyo kijana. Ni mtoto ambaye namjua, ni mtoto msanii, sio mwizi. Na nilishangaa sana kusikia kwamba eti ameiba pikipiki karibu na mahali walikuwa wameenda kufanyia drill hii ya usanii wao huu. Sasa mmoja wao akamtupa pikipiki ambayo walikuwa nayo, kumbe akaconfuse kidogo, akashika ya jirani, akashika pikipiki jirani hapo. Kushika tu kwamba labda ameconfuse, mwenye pikipiki akadai kwamba anamuibia pikipiki. Hapo akaita watu eti mwizi, wakampiga wakamuua. Obila timo nonro ewi nek ma dichuo moro mawachore ni nonegi eka ringre owiti e bwo lori moro otieno ma pi norugodo kawuono e gweng' ma Okumu e apaya ma Kakamega kochomo Webuye. Wachore ni jalo mane rito lori no bang' ka nokethore nyalo bedo ni nonegi gi jomecho manomonje kapok giringo gilal. Jodak e gwengego sani koro golo kwayo ne tenda rita kwe ma gwengego mondo rid arita ahinya to gotieno ka ringre jalo osechwal e kar kano ringre makar thieth maduong' ma Kakamega. Leo asubuhi saa 12 kijana yangu alitoka akienda kazini, ndio akanipigia simu akaniambia, mama amuka, kuna mtu ameuawa ametupwa hapo kwa lori. Na yenyewe hii lori tuliona hapa tangu Friday, ilikuwa imeharibika. Walikuwa wametoa injini wameweka chini. Sasa mimi huyu mtu simjui kwa sababu yeye alikuwa anangoja hii lori. Kitu naomba serikali, hapo kwa Okumu ni mbaya. Kwanzia tu Lubao ufike Shimala, hapa si mahali pazuri. Hata juzi walikimbiza mtu mpaka kwa boma yangu wakamuibia simu akiwa tu kwa boma yangu. Kwa hivyo tunaomba serikali kama wanaweza watuletee maaskari hapa kwa Okumu. Mambo yenye imefanyika hapa ya mtu kuchinjwa ni mambo yenye imetukera sana, kwa sababu hatuwezi kutarajia vitu kama hii kufanyika sehemu zetu, na tuko na serikali na tuko na maofisa kama wa polisi wako karibu, tunatembea kwa hii njia usiku. Kitu yenye tunaomba serikali, hii sehemu imekuwa mbaya sana, ajibika, mlinda watu wenu. Katiba inasema ya kwamba mtalinda watu wetu. Hata mnaposema ya kwamba mnajiingiza kwa nini
Tiegruok ma Siaya National Polytechnic ochako chenro mageto yango kendo puodho jotij lwedo kata jua kali e gwengego, chenro mong'ere kaka Recognition of Prior Learning. Kane wuoye nyasi mar yango yanga chenro no, japuonj maduong' maka tiegruogno Daniel Randa no yango ni chenro makamano geto mar yango kendo puodho riekni ma jotij lwedo go nigodo mane giyudo oko mar kuonde tiegruok. Jotelo mano yuoro kotelnegi kod MCA ma Siaya Township James Obiero Tare nowacho ni sirikal kaunti no oketo maino e siro chenro no kendo ni ten kaunti no biro siro ji maromo 200 e kar tiegruogno ka gichulo Sh20,500 ne ng'ato ka ng'ato. Gikwayo fundego mondo mi ondikre e chenro no kendo ni mano biro miyo giyot e kinde ma gidwaro tije pachoka kod pinje maoko. Manifesto explains why our youth and other Jua Kali artisans with varied long-term skills need to be assessed, evaluated, and be recognized by awarding them certification which can enable them to improve and compete favorably with other job market environment. Today we are launching a very important program for the people of Siaya County that has never happened before. This one was in the manifesto of Raila Amolo Odinga when we were campaigning about the ODM, and we are saying that those who have been doing these manual jobs and don't have certificates should be given certificates. And our dreams has come to fact, and the principle you have to appreciate as the MCA. And I'm going also to tell the governor and the prime minister that his dream is now functioning in Siaya. Apisa ariyo mag obila ma tesend obila mareli mantiere Bungoma no itongi magi kanyo bang' nyamburko mane giidho tuomore gi trela e alwora ma Matulo kona e apaya maduong' ma Webuye kochomo Bungoma. Joneno wacho ni nyamburko mar obilago ni riembe ng'weri titi gino mano kelo tho makanyo gi kanyo. Dereba no ne temo panjo rado rigiri gi trela e kama bang'e nero no tuomore gi trela no gino mano kelo hinyruok marach ne dereva ma trela. Dereva no notere kathith ma Webuye ko obila ariyo go mano wito ngimagi bendo ter ringregi e kar chwalo ringre ma Webuye. Jodak e gwenge go golo ywagi ni sirikal mar neno ni omed rang'uk ng'we airi titi mag nyamburko e ndara mondo mi ogeng' masiche mag apaya, kendo jatend obila ma Bungoma South Rogers Bosire okwayo joma tiyogo apaya no mondo obed akicha. Kama kawaida hatuelewi kama walikuwa wanafukuzana na kitu, hatuwezi sema kwa sababu kile pengine walikuwa wanafukuza akionekani, lakini walikuwa na spidi ya juu sana. Na ile trailer pia yenye ilikuwa inakuja kutoka upande ya Bungoma kuelekea Webuye ilikuwa kwa spidi ya juu. Na ile gari ya polisi walipojaribu basi kuovertake kwenda upande ya right, akapata kwamba kuna gari ilikuwa inakuja, akajaribu kurudi. Sasa kurudi kutoka tena ndio anakutana na ile trailer. There was a police vehicle that was traveling from Webuye towards Bungoma general direction, and there was another truck that was coming from Bungoma general direction heading to Webuye. So they collided head-on collision, just as you can see the point of impact. Unfortunately, we have lost 2 lives, and one of the drivers has been injured and rushed to hospital. It's my humble wish and the National Police Service in general that please let us be careful when using the road. Hii barabara kutoka huko Kabrengu kufikia Malava haina pumps. Nataka watuwekee hiyo matuta saidia kwa hii barabara. Anyuola mag ji ariyo manoyud ringregi kowiti apaya ma Mogoti okochomo Kaptumo e kaunti ma Baringo sani koro wacho ni nek makamano dipo kanotenore kod nek mar Father Alois Bet. Giyango ni Simon Yego majegni 45 kod Collins Kipiatich majegni 22 ne olal tich abich ma juma mokalo, kendo ni ne osandgi kano ng'ado oko moko kuom fuondegi kapok ne onegi kendo ojwang' ringregi. Anyuolago sani koro dwaro ni mondo tim nonro mapiyo e wi nek makamano e kinde ma komishona maho mar Okak Abdi Hassan lero ni gisechako luwo wachno, ka owacho kata kamano ni nek makamano ok nyal tudi gi mano mar Father Alois.
na imetufikia. We are very sad. Wale wali abduct wandugu zetu ni watu wa serikali ambaye wanatumia ambulance. Moja Kibiatich alitolewa kwa kitanda, Tot Health Center, alikuwa ameenda treatment ya malaria, akatolewa kwa kitanda. Wa pili Simon Yego Chacha alikuwa kwa biashara yake, akasimamishwa kwa gari yake na akachukuliwa. That Friday tumepata hao watu kwa mochari hapa, wako na alama ya tocha, wameteswa sana, na to make matters worst wamekata mikono. They have no harms. Sio ya kwanza. Asikia bado inaendelea. We don't know today mwenye ameshikwa, yesterday mwenye ameshikwa, we really don't know. And maybe kushikwa from Keriofale and saizi we are in Nakuru. It is a very painful thing. Mwenye aliwawa ni shemeji wangu, na kama familia tunalia, tunataka haki. Tunauliza tu serikali ni kinyama gani mtu akifanya makosa si apelekwe tu kotini. Sasa watu wakikatwa hivi ya kinyama, haki inapatikana? Luoro mako jodak magweng' ma Sabaki e kaunti ma Kilifi bang' pi pong' koa aora Sabaki kendo olo moketho lowo e alwora mar olalono. Gino makelo luorono olalono nyalo mukore kendo kethre. Jodago wacho ni koth maduong' machwe emosekelo masirano. Jodago koro dwaro sirikal kokalo e migawo mar apaya ma pachoka mondo din kuonde momukore mar geng'o masira ne jok matiyo gi darajano. Kata kamano, Philip Charo, jatelo mochung' ne migawo mar apaya e kauntino, owacho ni gisendiko kwayo makende ne migawo mochung' ne rito kod loso apaya pachoka Kena mar neno ni darajano ochako losi juma manyien nikech osebedo kokonyo geche maromo 10,000. Sabaki ambayo kuna mitaro ambayo imejitokeza, mipasuko, ambapo tuna wasiwasi kwamba huenda labda hii barabara ikakatika kama maji yatakuwa yanazidi kuingia kutoka bara yakiingia huku baharini. Ni mahali ambapo ndio kivukio cha pekee, na wakaazi wa hapa kwa niaba yao nasema ya kwamba tuna wasiwasi kwa sababu ni kitu ambayo imeanza, iko na karibu wiki moja tangu huo mpasuko uanze. Mto Sabaki mahali ambao unaingilia za Indian Ocean ulikuwa na hali ya kwamba pia sisi vijana hapa Sabaki tulikuwa tuko na uchumi wetu tukifanya hapa, lakini sasa baada ya hayo maji kuanza kuteremuka huku, maisha yalianza kugeuka juu, mmomonyoko wa udongo, hadi tulikuwa tukimiliki tukifanya biashara ikaanza kumezwa pole. Kulikuwa pia hata na mbuyu wamekatililiwa menza hapo. Lakini hali haikuwa nzuri, lakini sasa tulikubali tuipokee venye iko. Gwandruok no neno e tesen nyamburko mar Railways e boma ma Nakuru okinyi ma kawuono e kinde mane kweth mag rowere moko ne temo geng'o apisa mag obila mondo mi kik luorre ka giyango chal mar arita kod chenro mamoko e tesen idho nyamburko no. Koyango wachno, komanda mar obila ma Nakuru Samson Andanje okoni obila kata kamano nokeyo rowerego mano manore kod kite kane gitemo rakore kod obila. Timno nokelo luoro kuom johala mano ochuno mondo mi olor kuondegi mag uso, kata kamano kwe noduogo bedo kendo chenro nodhi nyime kaka pile.
Niko town. Na makarao wako wapi sana? Asu kuja hivi. Jatend migao masomo Julius Migos Ogamba owacho ni piny owacho oyudo makare mabero sekta masomo e pachoka kendo chiwo thuolo mag tije ne jopuonjre manie kuonde tiegruok duto ma pachoka. Noloso Kitutu Church North e chenro machuo kondo ne jopuonjre miche gi miche mar kar tiegruok mar Igaria e kaunti ma Kisii, kama bende noyange ni piny owacho osechako chenro mar gero kuonde tiegruok e kuonde chung' od bura duto ma pachoka. But I promise to be coming here every June, every year, if I'm still alive. May God, there are many, many more. You have realized that we are losing our children to drugs and many negative things. Some of them die at a very young age. Now the CBE main idea is to inculcate those three knowledge. That is the attitude, that is the skill, and the knowledge. Who on earth can refuse such a thing? Our boys need somebody who can mentor them, who can tell them how they were doing it in the 70s, the 80s, that now there are people who are managing our country. But at the same time, for our Vice Chancellor, his source of the product still lies in Cardinal. So he has come here to trace the source. When the source is right, then the larger lever that he makes at the university will be okay. Maadhiri mema hasa aliyopata hapa katika shule yetu ya Kanotunga, kwanza kuomba asubuhi na mapema wanaenda chapel na kabla kulala kwenda chapel. Ndiye amesema hii ndiyo iliwasaidia kuwa wasiwe watu waraibu wa kutumika madawa. Na kitu alisema kuwa hapa kulikuwa na sheria moja ilikuwa nasema use common sense, na hiyo ilikuwa nawafanyia ufanye kitu kizuri kila wakati, ufanye kitu kizuri kila mahali. Toki waruok mosebedo ka yware matelo e od bura ma kaunti ma Nyamira, do koro yango ni manen spika Enoch Okero ne othich oko kaluwore kod chike mag yiero, ka yiero mar MCA ma Kirenyo Thaddeus Nyabaro bende opuodhi. Maeri en tok jang'ad buche e doho ma Bomet Julius Ng'arng'ar yango ni chik nolu e thich oko Okero. Ng'arng'ar bende no yango ni chenro duto mane Okero timo toka thiche oko owit oko. Kamano bende do no yango ni Duke Onyari ema karan makare marod burano. All parties and analysis of this matter, it is generally agreed that the seventh respondent was impeached on 24th of October 2024. It is then clear that the seventh respondent ceased hold office on 24th October 2024. Issue number 2. On issue number 3, from the pleadings, it is apparent that the first interested party, Thaddeus Nyabaro, was elected on 19th of December 2024 as a speaker for the County Assembly of Nyamira. The courts have agreed that where we are now, this is the right assembly, and that what has been always been done by the other faction, who are our brothers and sisters, from October last year, all those transactions are null and void. Kwa siku ya leo tunawakalipisa wale wote ambao walitoroka nyumba yao wakaenda kufanya vikao nje. Tumewakalipisa waje hapa tufanyie watu wa Nyamira kazi. Leo niko na raha mpaka nasema kumbe hata mnyonge ana haki. Sikuwa natarajia. I kindly request the all arms of county government of Nyamira to accept each other for us to move on and serve the people of the county that we belong to. Laktache jochiw thieth kod jogo makedo ne ratich jok man koda ng'ol ogolo ywak mondo mi chak thieth machon ne jogo man koda tuo mar ng'ol matielo magiwacho ni kothiedhi chon tata malo 95 ma jotuo inyalo resi mawuoth kendo. Kane wuoye boma ma Meru e kinde yango chieng' dhialo jogo mani koda ng'ol matielo, jachung' osiptal ma Meru Referral kod riwruok mar kanisa Jokopere oyango ni maloyo ji 550 noyudo thieth mar ng'ol e kinde mokalo. Kara kamano giwacho ni thoth jotuo itero kuonde thieth go kosedeko, gino mamiyo thieth bedo matek ka koro gikwayo oganda kod jopiny gi piny owacho mondo riw lwedo e thiedho jotuo makamago.
Huyu mtoto nilimjifungua 2 years ago, lakini alikuwa na shida ya hiyo clubfoot, but kupitia Meru General wamenisaidia sana. Amekuwa under treatment and for now I don't regret. Naimiza wazazi wengine wote wenye wameficha watoto wao nyumbani waweze kuwaleta ili waweze kupokea matibabu yao vema, kwa sababu baada nimepokea matibabu kwa sasa naweza tembea hata bila hizo orthopedic shoes, natembea kwa miguu yangu mimi mwenyewe. Alafu pia unakuwa na ujasiri, auogopi wengine wakuone na miguu pinde. According to the statistics by the World Health Organization, we are told that at least 1 child out of 1,000 can be born with this condition. Kuhamasisha watu wetu kuhusu mguu kifundo ama clubfoot, kuwajulisha ya kwamba ni hali ambayo mtoto uzaliwa nayo na ni hali ambayo inaweza rekebishwa kupitia kwa njia ya kufinywa ama njia ya kurainishwa ama njia ya upasuaji. Echeno mar ng'e gwenge wa kawuono, jafwambo marwa olimo chula Rusinga e kaunti ma Homa Bay. Sigand Rusinga chalo nade? Wawinja ne chenro mar ng'e gwenge wa gi Millicent Adhiambo. Nyakaramogi machiegni kendo e telo machielo e chendo ni mar ng'e gwenge wa kaka lapapla mar ng'e gwenge nyonore mana e kaunti ma Homa Bay kuma ofuyo ma obiro piyo e gweng' mong'ere ni Rusinga. Ka iseluwo kata iselimo kata isewinjo kama iluongo ni Rusinga, ang'o mabiro e pachi? Nyakaramogi jogweng' mar Rusinga to pachgi chalo nade koting'o kod nondo mar gweng'ni gi gima nomiyo nochake ni Rusinga? Giomiyo gi pacha ichako kamoro gi nying kalure gi gima ne timore kanyo. Kaka Rusinga ka chon no nitiere lwenje moko manogore Rusinga ka ma ji nokedo moko, jomoko noriembi, moko niluongo ni Wasaki. Ma joma nokedo achiel niluongo ni Pambo to machielo niluongo ni Ugutambari. Rusinga en dho miluongo ni Lusinga. One kama pi oluoro mano dho Josuba. Koro nikech tinde waskendre gi joluo, koro ing'eni iluongo ni Lusinga ni koro lok ni Rusinga. Nyisa ni Rusinga kaendi ji nodake to lweny nowuok, koro noriemb jogi, koro jogi kanoseriembi to dhi, koro lo nodong' adong'a ma ji biro dak adake. Momiyo Rusinga wa ka bende ji nyuomore nikech ok wa e familia achiel, ji oa kuonde mopogore opogore. Rusinga ka ne en gweng' mane nono kabisa, onge joma nodake, mana jomoko manoya Fuang'ano niluongo ni Wasaki. Koro nitiere ruedhewa manobiro gogi kama bang'e to ne giringo gidhi. We koro wawinj anena adieri motenore kod kuku mar wach kotenore kod gima dine mi chak gweng'ni ni Rusinga kowuok kuom jodongo mane nitie kane Rusinga ne chakore. Rusinga ok en Kiswahili kata Suba, bo ok en dholuo. Rusinga nende en piny ma iluongo ni Olusinga. Olusinga tiende ni chula kata piny molor koda nam. To ka koro wabebedo nobiro, koro gindiko piny. Koro ipenjo ni ma to mane. Koro kwero mane nitie ndalogo wacho ni Olusinga. To jatingo duongo mane biro ne Rusinga Island. Then nondike ni Rusinga Island modhi kamane map. That is how it is now known Rusinga, but it is Olusinga in Kusuba. Uganda modak e Rusinga ka noa kuonde gi kuonde. In fact, joma nokuongo donjo Rusinga ka mokwongo kaka history okawe, then dhot miluongo ni Wasaki. Wasaki ne dhot maduong' ahinya, nodonjo ka. To yudo ka Waware bose donjo e piny ma Mfangano. Masingri kodonjo ka, iluongo ni ka Masingri. Ka gidonjo ka, to gibiro kanyakla gi Nyama, monyuolo jo Wanyama. Koro Wanyama odak kama ne gidake cha, ka Masingri odak kama ne gidake cha. To Wasaki ne ng'eny kendo ne chandogi kabisa. Jo Wasaki ne gin joma ne jonjore. Ne gidak e Rusinga kaeri kama sani iluongo ni Lianda. Lianda en mogik makado ko ichopo mana Uyoma. Bath Rusinga mogik mochomo Uyoma, Siaya. To ne ginyalo timo gimagalagala ma sama yudo ka yawuot Wasaki all the way ka giwuok Lianda ne gidhi lokore Ukowe. Ukowe chung'e tineno Mfangano Island. So inyalo neno kaka ne tim mar wang' teko kata mar achaya. Kendo ne githoth to ne gin yawuoyi bende maroteke. Koro gino ne wang'o iyo kama Masingri kabisa gi jo Wanyama. Kech sama ne gidhi luwo kurono, gimako nyaka chiach ji. Ko ne im maduong' to gikawo akawa gidhi chamo. Nyuok maduong' gikawo akawa. Ne gikawo nyaka dhok.
magi dhi nyuomo ne nyithindgi yawuotgi. Koro ka masingre nopando gini wana tim nang'o mondo ogol jogi kech giteko ging'eny. Koro ka masingre nowuok ka modhi nyaka Mfangano kama ne waware nitie. Mopimo ne waware gima timore. Koro ginyiso ni inodwa dhi mondo odhi konyo go jo-Wasaki. Koro ka masingre owinjore gigolo thuongi iluongo no ika. Waware bogolo thuon no Ongoro. Ongoro to kore kama wan iluongo ni kwa Ongoro. Lweny nindo gore mapek ahinya. Mano chopo kama nende jo-Waware no ba Ongoro gi tong'. Ma tong' no chuo kuot. Gin tong' ariyo chuo kudo Ongoro. Koro Ongoro igi ja-Wasaki cha to oika maja kama masingre opasre mocho jo-Wasaki motho. To yudo ka mbele kanyo ne piny ose jo maneno piny nosewacho ni ko lweny nowuok e kind Wasaki go ganda moko gi to ng'ama nokuong negi ema jogi chieng' nodar. Kaka nende onegi ja-Wasaki no e kaka Wasaki nochako dar mamoko ne nyumore mana mbita kae ni pi ka mako tho moloka tong' mabiro chuoye. Gino miyo kama singre nying moro manyaka sani ong'ere ahinya e chula ka. Kama singre ng'e gimino na Aola. Aola ne ok en ni kama singre olo ji, en ni kama singre noolo Wasaki mowuondo gi ni gidhi kedo gi jokanye gi jo-Waware. Only ka gino wuok kendo koro ni ka joma nochika chika ma Waware kendo koro konyo kama singre mut mang'owa moriembo Wasaki. Gweng'ni mar Usinga humbe landore kod weche kata timbe mage. Beach resort gini go nitie. Ne wan gi jasiasa matene maduong' kabisa mane Suba kabilori dele Tomboya. Tomboya kaka nonyuole ne en ng'at mabith. Koro omiyo uma no landore kabisa kendo ji mang'eny kobiro dwa mondo dhi oneye kama nonyuole no ni chalo nade. Weche mag nambe nong'ewago kabisa. En gweng' marech ne thoe ma kono sigi ni biro Rusinga ka ting'inya kicham rech. Gero lero. Ja-Rusinga kada kidonjo kumoro kineno kido ja-Rusinga moro madipo ni yuothore to mano kawo kanergi. Then gima kedo ng'ewago malich ahinya en ng'ewano jonam. Gin dongruoge mag Nyakwaramogi ma jogweng' mar Usinga kwano nyaka ne gweng'ni chakre. E yor somo no koro miyo wafwenyo ni kare nitie gik moko ma somo koro kelo. Secondary schools wan gi chiegni 10. Primary schools wan gi 32. Koro mano ulo ni dongruok ma gino medore. Wan gi Usinga Ring Road. Chone Maram Road. Chone jile ma gi tach Nyangile. To sani do stima sano luoro Usinga. Gweng' ka gweng' ni stima. Moko be gi solar panel. Chon kaka kamwa chung'eni ne nitie pith moro ma ne nitie Wasaria kanyo ma kata kan ibiro ga piko ta piko ne ng'ielo ji, lakini koro nikech lony masani gi telo moduoge e kor gweng' waneno ka nyaka lam sani koro wan godo. Gweng' ka nyaka dongre fak no chako mawinjo ka pod atin ni Tomboya ne nigi lek mar luoro Usinga wane gi lam gi stima to giko ne koro wanene gi sani. Wan ne wang'ado mana nam kwadhi manyo thieth loka Gembe kocha. Eka koro wabedo go sitam ni Tomboya hospital. Bas koro odhi kamano wadong' ka koro wamag Tomboya no. Koro kochopo ndalo the late Mapambo no Kajwang' nomiyo wa osiptende 2. Tie Kamgere Health Center to gi Kakrigu dispensary. Waneno ka sani koro lam koro ne Usinga. Gin rem mage ma pod gweng' mar Usinga ni godo ma kokele alwora ni to Usinga biro dongore machal kod gwenge mamoko. Kade wayudie masin manyalo gonwa pi katero nwa wi got malo kachacha. Irrigation ne nyalo timore ka malich mokalo. Kendo nyalo miyo wayud yuto mokalo nikech lam koro sebedo. Fishing industry. Obed gi factory manyalo loso rech ma kaditero koro nyalo mar ariyo onego obed gi cold storage kata fridges ma kopo ni jonam wagi gine ne rech nam to nyalo keto koro rech ok kethre. Depend on nam to nam ka betindo ok ber ahinya nikech wayudo ni nitie kelowa moko mobiro maricho, nitie jomoko mabiro to lupo gi yath. Koro ing'eni ka gilupo gi yath to yath negonwa nyaka rech matindo mado odongo bang'e. Koro wakwa sirkal mondo ketnwa gik moko mabecho ma koro kilupo to rech gi bedong' mondo wayud gima kiny wanyalo chako konyore godo. Olos kama duong' to nyithiwa mara ka bedo tije mayot. Mar ariyo ka bende ji ohero weche mag sports. In fact joma ogol madongo mane go mpira Kenya kaka base machalo tino Loguta Gain ne giamne e loni. The first players mane obedo kungo bede gor ne gi Usinga waka. Ngenye te lo makarkan. Ko ka sport kan wako wan mondo stadium ma wan go gilo ni wakega Youth Polytechnic Stadium. Ko nya sikanya los power maber mochiele maber. In fact mara binyame wasamin kam. To Ring Road no
wadwa ni mondo odhi nyaka Lianda, ring road no dhi no nyaka Litari, Lamu no dhi mwalo nyaka Kiumba. Pod waonge gi ECD, enough ECD in schools. One sani gi junior secondary schools. Nyithindo onge kata classes moko poko gernegi. Feeding program is fairly very poor. Wadwa ni mondo bede empowered. Gibede empowered nade. Nyaka waneni pesa mawuok moko mawuok through Oparanya goeko. Pesa go miyo mono timgo ala kaen. Mana kamano gikanye mwachopo gode giko matelo makawuono e chendo ni mar ng'e gwengewa Amor. Odiochieng' makawuono ing'eyo gimomiyo nochak gweng'ni ni Rusinga. Omiyo medikete mane wang' jowi mari Maramogi kik idhi mabor nikech kae ema juma manyien aduogo ni kod nono mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Wadhi e yweyo machielo Nyakaramogi ka waduogo to wakelo ni weche tuke. Jumani e chenro mar purgi ohala kawuono wadwa wuoye kit pith mar rech mabende wadeno gi kisungu vertical fish farming. Kana biro ka nafwenyo ni ka en kama otuo. Natemo ng'eyo ni ere yo monyalo pidho gimoro maber moko dwa pi mang'eny to space ben wan go matin. Seche moko keto rech ka to wang'e ndach namba wa report number of rech moke. Kopo ni challenge moro wuok kata maybe nitiere motho iye kanyo wagolo to wamiyo nikech ma inyalo ng'eyo motho. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyome. To kata arus mare ano ka bibiro. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni nen mana kende ka. An ka bora chiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunja dek. Osie. Hera. Koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi.
PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. Negin sigendni lakini aningeni samini bazuma najichwadi tu nyiseche mag thum maneoda mimi nalo jambo la nisombo wakili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olena ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyoke dwan jatho monyo nyargi koro no bimo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Eweche tuke ni tim mar Harambee Stars nowuok e pacho ka otieno manyoro ka gichomo piny Morocco kama gidhibedo gi tuke ariyo mag osiep. Harambee Stars nyobago rako mogik motelo ne wuok ka gidhi Morocco. Gidhi rakore gi Chad tarik 7 kod tarik 10 dwe ni e piny Morocco. Kocha Benny McCarthy owacho ni omor gi rang'iny mar tugo mar Harambee Stars osechope, kowacho ni tuke ariyo go dhi konye e ng'eyo jotuke maber moloyo. So I'm excited for the two games to give the boys actually a run of competitive matches. So yeah, we'll look forward to the 7th and the 10th. I think it's probably more for matches. I think trainings is completely different. You get players who train really well, and then come the match day, then you get something different. So, but listen, I've been impressed by every player that's been so far in the camp. They all work hard. They all do what is expected of them. Imekale ko akaia sijakuwa kwa notion nini kwa call up, but vile nilireceive nilishukuru sana, nimerudi kwa national team. Training na imekuwa fun. First experience yetu na mimi na yangu personal na imekuwa poa. Na tuna look forward hiyo experience ikuwe more better kuendelea mbele. Na in hizi game friendlies mbele zenye come na personally ni give my best na at least to prepare kama as a team to prepare maybe tournament na kuja mbele. Everybody is willing to work and give the best for the country. Of course is to encourage them to use their strong points to take risks so that they can show their qualities and help the team to get positive results. Erokamano janeno kuom thuolo mari mane miyowa, to mane makelo e giko mar weche manyien mag migago mar Ruoth Nyasaye riti, an bendo rita makare. Wachak watim kama sa 10 e weche manyien maka gi kacha. Nyinga Milton Ochieng' Awuor, oriti masani. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma.
Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork.